ka koro wacho ni kane wadonje sirikal mano mar broad base no kwa keto kokwa ni mar mondo mi oneg jeyo machalo kama mano nyalo bedo ni nyiso ni nitiere pogruoka e sirikal mar Manywanda kosago matimore. Obuya nitiere gimidwa medo kapok wadhi wach machielo. Ero kamano. Akena weyo kal en mani isemiya. Owadwa no wacho maber buota ni okiani ang'e nade to an kod Nairobi sama gino timore. En ba aduoko ne mana wachno. En to no ng'e nade ni wuoche no bato ne an kod Nairobi ka. Adwa mana wacho ni kik wawach gimoro manyalo paint oganda ma jo Migori e picha marach. Anyalo wacho ni because I'm reliably informed. Ni en kisakiti mar ker kaka party leader marwa en gima wakao e yo matek ahinya nikech machathurwa ka gima kamano nyalo mieno wa kaka oganda no wasekao initiatives mwang'iyo mwatimo nonro mwayudo ni it was not intentional. So anyalo report ne oganda joluo gi jodak ma Migori gi jo Kenya te ni na security lapse but gima notimore ker nokobagi watch intentionally en gima nogo koa chien to chomba kama ker nitie. However, no ba koa chien adiera wuon wocho tingo woche ng'ama nie ng'eye ochwado woche nikech ogeng'one to gicho chomo ker. So it was not intentional. However, it was a serious security lapse. Aya adwano akaw yoyo madundo e twak marwa e chenro mar mbako romo ka waduogo pod wabo bedo ka watwak bende wabo winjo kaka jagoro mongerore migawo mochung' ne wechego mag arita Raimundo Molo notwak kotudore kata noloso kotudore kod wechego mag siasa manyaka sani koro osebedo ka kelo hinyruok kachiel kod tho e gwenge mopogore opogore. Wach mabende ne owachi kod moko kuom jotelo mawuok e ODM ka koro giseyo sirikal nemo nyalo bedo ne ong'eyo tho kata wach mar nek mar jaod bura makasipulo ngondo wera diera nitiere kaje to weche makamagi ka waneno ka wachore gi sani keto pau siasa e pacho kae kama chalo nade. Nyakora